hemko nyithindo di chieng' makawuono chieng' ngeso tarik 1 dwe mar 8 higa 2026. En geno mara ni chio kanyo makare in janeno mara arwakni machiegni ni mar waseikore kanyo kendo bende wan kanyo koda nyithindo mopogore opogore mabende wuok kanyo e skunde mopogore opogore odichieng' makawuono. Odichieng' makawuono ni aikoni mathoth in janeno mara, wan kanyo koda mako gi wich, wan kanyo koda shairi, wan kanyo koda tongue twister, wan kanyo bende koda kitendawili, wan kanyo koda CBC project kachiel koda wende. Omiyo koda gisani in janeno mara bed piny mos mondo ichik iti kendo bende mondo inenwa mos ni mar wasebiro kama opogore opogore. Koda gisani adomonda mi kanyo nyithindwa thuolo mar hulo nying gi achiel kachiel koda skunde mabende koro to giwuoke odichieng' makawuono. Kwa majina naitwa Joy Akinyi kutoka St. Mary's Kibuye Girls na niko na memory verse. Kwa majina naitwa Neema Adhiambo kutoka St. Mary's Kibuye Girls na niko na memory verse. Kwa majina naitwa Michelle Nekesa kutoka shule ya Manyata Arab na niko na shairi. Kwa majina ni Stacy Arero kutoka Kudo Primary School na niko na CBC project. Kwa majina naitwa Priscilla Tieno kutoka Madira Secondary Senior School na niko na tongue twister. Achiel kachiel mana kamano janeno mara kisewinjo kamano tibedo king'eyo ni weche ng'eny kendo weche opogore opogore kae. Odichieng' makawuono kawadwa chako mana mapiyo wadhi chako kanyo koda mako gi wich kata memory verse mabende odichieng' makawuono ni oseiknwa kanyo koda nyithindo 2 mabende koro to oseikore miyowa kanyo mako gi wich. Mokwongo idhi kelnwa kanyo koda Neema, bang'e to idhi kelnwa kanyo koda Joy. Naitwa Neema Adhiambo na niko na memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew chapter 28 verse 6. It says, "And he said, he is not there, he has risen. And just as he said, come and see the place where he lay." Amen. Amen, amen, amen. My memory verse comes from the book of John chapter 1 verse 10. He say, and I and the Father are one. Amen. Amen, amen, amen. Erokamana inya, asante sana. Mano en Neema osekelonwa kanyo mako gi wich kata memory verse mabende osemorowa kanyo achiel kachiel. Mar ariyo en Joy mabende koro to dokelonwa kanyo mako gi wich ma en owuon ong'eyo machiegni. My name is Joy Akinyi and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Romans chapter 5 verse 1. It says, "Just we have been put right with God through faith. We have peace through our Lord Jesus Christ." Amen, amen, amen. John chapter 11 verse 35. It says, Jesus wept. Yes, Jesus wept. Amen, amen, amen. Mano kitabu naendo mar John 11:35. Osekelonwa kanyo mako gi wich kata memory verse mar Jesus wept. Achiel kachiel mano nen kidieny kata okang' noendo mar mako gi wich. Mano wang'iyo muma, mano wafuno muma kendo bende walero muma e yor nendo makare kendo yor nendo matut. Koda gisani to adodonjo kanyo okang' kata kidieny mar ariyo en kidieny noendo mar kitendawili. En kidieny noendo mar kitendawili. Kitendawili tega, kitendawili tega. Koda gisani aneno ka nyithindwa oseketo kanyo ikruok makare mar kelonwa kanyo kitendawili gi margi koda gisani. Achiel kachiel adhi miyo kanyo nyathi mokwongo mondo miwa kanyo kitendawili mamare. Aneno ka oikore kendo biro kanyo mapiyo. Dwaro mondo omiwa kanyo kitendawili mamare koda gisani achiel kachiel. Kwa majina naitwa Michelle Nekesa na niko na kitendawili. Fatuma mchafu. Openjo ni Fatuma mchafu. Kitendawili mare en Fatuma mchafu. Nani yako na jibu? Nani yako na jibu? Yes. Kwa majina ni Stacy Kifagio. Amesema kifagio. Amepata?
Ndio. Ni kifagio ama ufagio? Ufagio. Inamaanisha amenoa, alisema kifagio. Na umesema jibu ni ufagio. Amepata ama amenoa? Amenoa. Jibu sahihi ni gani? Ufagio. Ufagio. Okay, kitendawili kingine? Nikilala mama unibeba. Akilala mama anambeba. Akilala mama anambeba. Yes. Nani atatupa jibu? Nani atatupa jibu? Kwa majina ninaitwa Joy Akinyi na niko na jibu. Jibu ni kitanda. Amesema kitanda. Amepata? Ndio. Amepata? Ndio. Jibu ni kitanda. Ndio. Ukweli? Ndio. Si chapati? Ndio. Ni kitanda? Ndio. Ukweli ukweli. Okay, hiyo ni kitendawili la pili. Next. Babu akifa huacha suti. Babu akifa huacha suti. Nani hajaongea? Nani hajaongea? Yes. Kwa majina ni Priscilla Atieno na niko na jibu. Jibu ni ndizi. Ndizi. Amepata? Ndio. Ukweli? Ndio. Mbona sisikii mkisema amepata? Ndio. Michelle, amepata? Ndio. Jibu ni ndizi. Ndio. Okay, kingine? Malkia ameingia kati. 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 Nani anajua? Nani anajua? Tumpe jibu. Tumpe mji ama? Ndio. Tumpe mji. Ndio. Hamtaki kujaribu? Hamtaki kujaribu? Joy anataka kujaribu. Joy, jibu ni gani? Ugali. Ugali. Amepata? Ndio. Amepata. Jibu ni ugali. Okay. Kitendawili kingine? Huku ng'o kule ng'o. Huku ng'o kule ng'o. Huku ng'o kule ng'o. Nani hajaongea? Nani hajaongea? Nani hajaongea? Huku ng'o kule ng'o. Jibu ni? Kwa majina naitwa Stacy. Jibu ni giza. Jibu ni giza. Amepata? Ndio. Amepata? Ndio. Okay, kitendawili la mwisho? Kuku wangu hutegea mibani. Rudia tena. Kuku wangu hutegea mibani. Jibu ni? Jibu ni? Kwa majina ni Priscilla. Jibu ni nanasi. Nanasi. Amepata? Ndio. Amepata? Ndio. Tunamwambiaje? Kongole, si ndio? Achiel kachiel janeno mara manonen kidienyo mar kitendawili. Kama bende iwinjo kanyo ka nyithindo wacho kanyo Kiswahili ma serious. An bende Kiswahili detamaga, lakini odiochieng' ma kawuono akwanya achiel ariyo adek ma bende koro to adhi dok godo kanyo pacho. Kata kamano taneno ka watiko kanyo kidieny ni endi mar kitendawili. Kama bende koro to wadonjo kanyo e kidieny mar shairi. Wadonjo kanye kidieny makoro wado winjo Kiswahili ni e yor nendo matut. Kendo odiochieng' ma kawuono ni Michelle oseikonwa kanyo shairi mamit ma bende odochiwonwa koda gisani. Karibu Michelle. Kwa majina naitwa Michelle Nekesa na niko na shairi. Tunda langu nakupenda, unanipa afya njema, tangu baba kakupanda, takula mwaka mzima. Mbali sana nimeenda, unasifiwa kwa wema, afya yangu umelinda, takushukuru daima. Asanteni. Asanteni, asante sana, asante sana. Ametupa shairi, okelo nwa kanyo shairi. Odiochieng' ma kawuono janeno mara iwinjo kanyo gik mathoth, gik mopogore opogore. Parni ne wachako kanyo koda mako gi wich. Wadonjo kanye kitendawili. Sani ni endi bende wasechopo kanyo kang' mar shairi, kama bende Michelle
osekelonwa kanyo shairi mamita. Bang' mano to achiel kachiel ado mondo koro to wamol e kidieny nendo mar tongue twister kata kidieny nendo mar mino lep. Ado mondo koro to watu kanyo gi lewa watema ne bende wanyalo kosentie kaka lewa ni dhi inyore kanyo ma serious, kosentie kaka lewa ni dhi ngadore makawa wuok kata wadhi manyoroba. Koda gisani aneno ka Priscilla Tieno oseikonwa kanyo mino lep kata tongue twister mabende koro to odo chiwonwa koda gisani. Karibu sana. Jina langu linaitwa Priscilla Tieno. I have a tongue twister. If a tie can tie a tie, why can't I tie a tie like a tie can tie a tie? If a tie can tie a tie, why can't I tie a tie like a tie can tie a tie? Thank you. Thank you. Asante sana, asante sana. Amesema if a tie can tie a tie, why can't I tie like a tie can tie. Okay. Achiel kachiel osemi wakanyo mino lep. Ingine tena? Ice cream, we scream, we all scream for ice cream. Ice cream, we scream, we all scream for ice cream. Ice cream, we scream, we all scream for ice cream. Thank you. Thank you. Okay, asante sana, asante sana. Kudagisani aneno kawateko kanyo kidieny niendi mar mino lep. Kama bende achiel kachiel wado mondo wadhi kanyo yweyo matin bang'e to wadogo kanyo koda teko nendo modhuro akawadonjo kanyo e presentation moko mabende nyithindo oseikono odichieng' ma kawuono. Nanyisi ni kawuono ni wan kanyo koda nyithindo mowuok e skunde mopogore opogore, wan kanyo koda nyithindo mawuok Kudho, wan kanyo koda nyithindo mawuok kanyo Kibuye Girls, to bende wan kanyo koda nyithindo mawuok kanyo Manyata Arabs. Omiyo janeno mara bang' thuolo matin to wadugo kendo nyadi machielo. Be in gi lek mar bedo jafuambo, jalendo e wang' jowi, kata jalony e weche mag mbui? Riwri kod kar tiegruok mar Cityscope mondo iyud lony e chano chenro mag wang' jowi, fuambo kod puodho weche manyien moyiedhi. Yud puonj kowuok kuom jolony magwa mondo ibed gi ng'eyo mang'eny e weche mag fuambo. Ndikri kaka achiel kuom jopuonjre mondo mi ichak wuodhi mar bedo jafuambo. Mondo ing'e mathoth, ywanwa tol kokalo e namba 0726324028 kata tudri kodwa email marwa cityscopetv@gmail.com kata www.cityscopemediacenter.co.ke. Cityscope Training College. Think, believe, achieve. Achiel kachiel machiegni kendo janeno mara e kidieny mar ariyo kama bende pod wan kanyo chenro mar hemb nyithindo odichieng' ma kawuono kama bende koda gisani wadonjo kanye kidieny mar CBC projects. Koda gisani wantiere e lony manyien mar somo mar CBE makoro sani niendi nyithindwa oseikonwa kanyo projects mopogore opogore mabende koro to gido puonjowa koda gisani. Mokwongo adomonda mi Michelle thuolo mar nyisowa ni project mane mabende oseikonwa odichieng' ma kawuono machiegni. Kwa majina naitwa Michelle Nekesa na niko na project ya kuprepare fish. Kwanza unaanza na kuscale hiyo samaki yako.
Ukishamaliza kuscale unatoa matumbo za samaki, and then you wash your fish. Ukishamaliza kuosha samaki yako unakatakata, alafu unawekea chumvi, alafu unaacha inatoa maji kidogo, ndio unaweka kwa saladi, una fry. Then after frying, ukisha fry unaweza karanga. Okay, ukisha karanga alafu una serve. Then tuna serve na chakula gani? Ugali. Apart from ugali? Apart from ugali, unaweza kula na chips. Na chips. Na nini tena ya mwisho? Chapati. Tuko na chapati na pia tuko na mchele. Okay, Michelle otemo puonjo wakanyo kaka wanyalo tedo rech. Nyiso wakanyo ni nitie kaka kisekelo reji niendi ichwero maber, ikisechwere maler maber kabisa, to bende iluoke, kiseluoke to nitie kaka ing'ado mana matin, kik ing'ad mai ahinya, ing'ado mana matin mondo ituone chumvi. Bang'e kisetuone chumvi to ikete kando matin mondo korka reji niendi ogol pige matindo tindo kata pi mabende nodong' e iye. Seche mabende koro to reji ni golo pi, iniwuon iko kanyo karachi kata sufria mari maler mabende niseluoko, iketo kanye mach, bang'e iketo mo mabende koro to dhi romre gi tedo reji niendi. Bang' mano to idhi weyo ka moi ni osebedo kanyo maliet, bang'e tidhi kawo reji cha tikete. Seche miketo kamano koro iniwuon ing'iyo mondo reji niendi kik wang', mondo reji niendi kik bed marach. Koro idhi keto pachi duto te e rech ni mondo chieg makare. Bang' mano to ilosone kanyo nyasup, bang'e to chiembi niendi bedo wet fry. Wacho ni nyalo chame kanyo gi mchele, wacho ni nyalo chame kanyo gi kuon, to bende wacho ni nyalo chame kanyo gi chips. An bende adhi temo, ni mar pok na temo ga gi chips, lakini odichieng' makauno ni adhi tema ne chame gi chips. Bang' CBC project mar Michelle mar tedonwa kanyo rech, wadonjo kanyo e CBC project mar ariyo. CBC project mar ariyo niendi idhi kelwa kanyo koda Priscilla Atieno machiegni. Once again, my name is called Priscilla Atieno from Madira Girls. I want to present today. Leo tunasema how to preserve food, and our main food that we want to preserve today is going to be meat. Meat ni nyama. Inaweza kuwa nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe, nguruwe, but ni nyama. Sasa leo tuta preserve nyama. There are several ways that we can use to preserve meat. The first one is you can use a refrigerator. Unaweza kwa fridge, lakini pia kwa fridge kuna disadvantage. Juu utaenda ufungue na fridge wa once ukishaifungua tena ikapata baridi, ina melt, inakuwa yani maji. Sasa hiyo ice yenye ilikuwa imeshika inaachana. Alafu ikishaachana tena itabidi tena tena uifungue tena ishike hiyo ice. But ukifanya hivyo over a long time itaanza kuharibika. Alafu the second method you can use by smoking. Unaweza chukua nyama, unaasha moto, alafu unaweka kitu kama fence hivi juu, unaizieka hapo. Sasa hiyo moshi inaingia, alafu inafanya na drain maji, yenye inafanya hiyo chakula kikaa sana inaharibika. But pia smoking is a long period by the juu saa zingine utaweka kuni, obviously kuni saa zingine ni baridi, ama kwa meko ni baridi. So hiyo nyama tangu ikauke kutakuwa na some difficulties. After the second method you can use unaweza tumia, you can fry. Unaweza fry nyama, but ukifry nyama itakawia sana vile kuna some specific time yenye fried foods huwa zinafanya nini?
zenye huwa zinaharibika. Only that, thank you. Okay. Ametufunza kaka bende wanyalo kano chiemo kata kaka wanyalo preserve ringo, nimar iwacho gani kichamo ringo moko chik maber to nyalo kelo ni tuo, to bende kichamo ringo ma bende bit kethore matin nyalo kelo ni tuo. Omiyo inja neno mara osepuonji kaka inyalo kano chiembi kata kaka inyalo kano ringo. To mokuongo wacho ni kikete fridge berendi, lakini ntie kaka en kanyo koda madhara mamare. Bang'e to okelonwa kanyo kendo wach manyien mar smoking, kaka wanyalo keto ringwa niendi kawatiyo gi yo mar smoking. Kendo otemo leronwa kanyo maber. Okay, asante sana, erokamano ahinya. Mano en Priscilla Atieno. CBC project mogika wuoknwa kanyo nyaminwa kata nyathiwa Stacy mabende oseikonwa kanyo CBC project mamare. Kwa majina naitwa Stacy Adero, naenda kuwafunza kutengeneza flipbook. First, unatakana kuwa na materials. 1, manila paper, stapler, papers, ruler na pencil. Then step 1, unaanza kukata papers. Unakata na ruler ndio maintain straight line. Ndio ikata na makasi itakuwa vibaya. Unakata then una fold again na unakata. Alafu unachukua manila paper unaika nyuma yake ikuwe kama cover. And then unachukua stapler, una staple it 2 times ikuwe kama cover nyuma yake. And then unachukua ruler na biro. Una draw straight line 2 ama ukitaka 3. Ya kwanza unaandika jina, ya pili unaandika story. Alafu takuwa umemaliza. Asante. Okay, achiel kachiel Stacy okelonwa kanyo project mare, but ntie kaka no wuoyo mos matin. Ado mondo nuo ne gini endi motegno gi teko gi duol mamalo mondo waduto te wawinji ni to project mare ni en mane. Stacy, nataka uturudilie tena na utuambie hii project yako ni gani na tunafanya haje. Kwa majina naitwa Stacy na naenda kuwafundisha kutengeneza flipbook. First, unafaa kuwa na materials, stapler, ruler, kalamu na manila paper na papers. First, unachukua papers unakata na ruler, and then unachukua hiyo manila paper pia unakata the size nye karatasi ziko, and then unachukua hiyo manila paper unaweka nyuma yake ikuwe kama cover. Then unaibalance vizuri, alafu unachukua stapler, staple mara 2 ndio ishikilie isitokane. Alafu unachukua ruler na pencil, una draw line. Ya kwanza unaandika jina yako, then line ya pili unaandika topic. Ama ukitaka unaweza andika grade ama shule. And then umemaliza. Okay, asante sana. Mano en Stacy mawuokanyo skul endo mar Kudho. Osepuonjwa kanyo kaka wanyalo loso kanyo osepuonjwa kaka wanyalo loso kanyo flipbook. Mabende wanyalo ndiko godo story mekwa kata iniwuon inyalo ndiko godo giki ma iniwuon idwaro. Kata kamano to kawadonjo kanyo e kidieny mabende bedonwa kanyo mogik en kidieny mar wer. Kama bende ntendwa gieki oseikonwa kanyo wende mopogore kendo bende giseikonwa kanyo wer mamit mabende nosepuonjgi e skul, osepuonjgi e kanisa kachiel koda kuonde mopogore. Omiyo koda gisani niendi Neema dhi bedonwa kanyo jawer mokuongo, kama bende eneno kosechoponwa kanyo achiel kachiel. Yes. Naitwa Neema kutoka St. Mary's Kibwegans na niko na wimbo. Dieze nezo nokuru yao. Odigo degina yana tieze.
Tieze nezo no kuru yao. Odigo degi na ya na tieze. Ali delegwa chukuna migibwo kaka. Odigo degi na ya na tieze. Ali delegwa chukuna migibwo kaka. Odigo degi na ya na tieze. Thank you. Okay, thank you very much. Okelo nwa kanyo wer mamita. Kendo geno ni honyalo lero nwa ni to tiend wer no en mane. Unajua meaning ya hiyo wimbo? Unajua? Ajui, lakini ametuimbia ama ametuletea wimbo tamu kabisa. But ajajua meaning yake kata tiend wer no. Kata kamano to wer mar ariyo idhi kelnwa koda Priscilla Atieno mabende aneno koseke tonwa kanyo ikruok makare kendo ikruok maber. Karibu sana. Once again, my name is called Priscilla Atieno from Madira Girls. I have a song. God of solution has spoken in my case. God of solution has spoken in my case. My Father, my fighter, has spoken in my case. I am free, I am free, he has spoken in my case. I am free, I am free, he has spoken in my case. God of solution has spoken in my case. God of solution has spoken in my case. My Father, my fighter, has spoken in my case. I am free, I am free, he has spoken in my case. Thank you. Okay, asante sana. Okelo nwa kanyo padonendo. My Father, my God, he has spoken in my case. Ni Nyasaye wuorwa oseloso kendo ose wacho weche duto te mabende dibeni thago chunyo dichieng'wa kawuono. Ose wachonwa weche duto te mabende dibeni inyi in kaka janeno mara isebedo kithagori, isebedo kanyo koda midekre, isebedo kanyo koda bende achiedh nade kata achiel ariyo adek mabende inyungi mani inyo chunyi kendo kelo ni chandruok mang'eny. Kata kamano to iparonwa ni Ruoth Nyasaye pod ni kodwa, Ruoth Nyasaye pod chung koda motegno, kendo bende Ruoth Nyasaye pod mana medo ritowa kinde duto, ndalo duto. Koda gisani kapok watieko ado mondo mi koro kanyo nyithindo thuolo mar moso jonyuol achiel kachiel. Arumiyogi kanyo thuolo mar moso ji adek kang'eny. Iwacho kanyo nyingi, to bang'e iwacho kanyo school mabende intiere, to bende nyisowa kanyo grade mamari, bang'e tinyisowa ni to imoso ng'awa gi ng'awa ka en kanye. Yes, karibu. Kwa majina ninaitwa Joy Akinyi kutoka shule ya St. Mary's Kibuye Girls. Niko grade 8. Nataka nisalimie mama yangu akiwa pale Sega. Nataka kusalimia tena baba yangu akiwa pale Kibuye kazi. Tena nisalimia aunti yangu akiwa pale Molo. Okay, asante sana. Mano en Joy. Yes. Naitwa Neema Diabu na nasoma St. Mary's Kibuye Girls, niko grade 6. Nataka nisalimie mama yangu kama kuko Sega. Nataka nisalimie baba yangu kama kuko Kibuye na Grace kama kuko Riat. Okay, asante sana Neema kwa kusalimia mamako na babako na Grace. Okay, next. Once again, my name is called Priscilla Atieno from Madira Girls Senior School. I'm in grade 10. Nataka nisalimie rafiki yangu Mildred Kagea akiwa pale hivyo Boyani. Nataka nisalimie mamangu akiwa hapo pale hivyo Happy Home Estate Sega. Nataka nisalimie babangu akiwa huko Kibuye akifanya kazi. Asante sana. Okay, next. Kwa majina naitwa Michelle Nekesa, niko katika grade la 8. Nasoma shule ya Manyutara. Nataka kusalimia mamangu akiwa Luanda, Emily.
na pia nataka kusalimia babangu akiwa town. Asante. Okay, asante sana Michelle. Yes. Naitwa Stacey Adero kutoka Kudo School, grade 7. Nasalimia mamangu akiwa Kondele. Nasalimia babangu akiwa Seme. Na nasalimia watoto wetu akiwa nyumbani. Okay, asante sana. Odiochieng' ma kawuono ne wan kanyo koda nyithindo mawuok kanyo St. Mary's Kibuye Girls. Ne an kanyo koda nyathino endo ma bende wuok Manyata Arabs kachiel koda skul endo mar Kudho ma bende okelonwa kanyo gik mopogore opogore. Ne gin kanyo koda Mako gi Wich, ne gin kanyo koda Kitendawili, ne gin kanyo koda shairi, ne gin kanyo koda mino lep kata tongue twister, gimiwa kanyo CBC project, hato mogika bende giweronwa kanyo achiel kachiel. Erokamano in janeno mara kuom neno odiochieng' ma kawuono, kendo kuom kawo sechegi makare, sechegi malong'o mar nenowa achiel kachiel, kendo bende mar miyowa kanyo iti kata obedo ni dicha. Erokamano ahinya kendo ibedna kanyo koda ngeso makare kachiel koda odiochieng' maber mane tayo odiochieng' ma kawuono e chenro mar Hemb Kony Nyithindo. En an Mercy Atieno, nyar mwalimu Oriti Masani.